sure ni yiero ma 2022 odhi e yo makare. Emomiyo wayawo situation room ni endi mondo mi wa platform mwanyalo poge weche, mwanyalo yude weche gi gimoro amora matimore tok chieng' yiero. Kaluwore gi weche mag ikruok mar yiero ni, waparo ni ikruok mosetimore obed IEBC, obed Register of Political Parties kata Judiciary osebedo maber moloyo yiero mamoko mosebedo go Kenya ka. To kata kamano gima nyaka koro tim en ni shida mosebedo go maduong' e yiero en chieng' yiero gi kwano ombulu. Wan gi geno ni IEBC dhi keto weche motegno kata migayi motegno mondo ensure ni kweno odhi mbele ma ng'at mibiro yier en ng'at ma jo Kenya dwaro. Situation room ni en chalo kaka National Tallying Center ma weche temo ai constituencies kata wards ma Kenya ka ibiro or through kokalo e yore mag sime, WhatsApp na kadhalika mondo koka gibiro chopo e National Tallying Center kata situation room ni.